Irio nade jahera mar penje laktar ka wacho ni ngima en mwandu mabote chendo ni en Andruth Otieno kenda moro mokalo ni wendo wa osechopo studio yena mondo mi arwake obonyiso ni nyinge nga en nyakanye olonye weche mage aito ene momiyo atwaka ma wawuoyo odiechieng' ma kawuono machiegni e penj laktar. Erokamano Ruth. Nyinga Dorothy Omolo. Anyo Genya maukeu Kisumu Kanyakwar. Yes. Erokamano ahinya. Kawuono di apokita gi milonye. An jalony kuom weche mag dang ni mag paro kata dongere dongo ni counseling psychologist. Yes. Kaundi her mondo magomba ka kotenre kod weche mage. Kawuono wawuoye weche mag soft life kata ngima miyiero kata ngima maber kata ngima mayom. Yes. Diher mondo mwachango kotenre kod ngima mayom Dorothy. Moko ganyalo chako wacho ni onge ng'ama dwaro dak e ngima mar thagruok kata onge ng'ama dwaro dak e ngima manigi kibaji kata ngima manigi maonge mor mora. Lakini ka wang'iyo odiochienge ma kawuono kata ka wang'iyo seche ma higni ma wantiegi iyudo ka wakao ngima wakao ngima jomoko waketo kaka ratil mar ngima wa. Koro yudo ka wabedo gi stress kendo wabedo gi achiedh nade nikech Ruth odak maber moingo kaka dak ta gima neno e mbui kata maneno moyiena na neno cha ema miya stress. Koro mane ma wadono wawachi kendo wawuoye matin mondo dhano kata ng'ato ka ng'ato kata onagi jodalawa mondo ng'e ni ngima mineno e mbui cha opogore gi mantie kata opogore ga diera. Manyiso ni maino waketo e weche mag ngima mayom mag miriambo kata majineno e yore mag tudruok manyasani mathoth ne ok gina diera. Ang'o mireni wagomba ka kotenre kod weche gi Dorothy? Gimomiyo wachni ber kwa wache kama samachal kama Ruth nikech iyudo ka gini e kelo miyo oganda mathoth bedo gi stress, miyo oganda mathoth bedo gi pressure, miyo oganda mathoth juang'ore kata gineno ni gin ngimagi ok osechopo kama ngima jomoko ka ochope. Koro yudo ka gichwanyore kendo giwinjo marach kabisa. Mok ging'iyo kata ok gifwenyo matut kata ok giluwo matut ni to ngima jogi chal nade to ngimana chal nade. Koro yudo ka ok idak e ngimani, idak e ngima ng'ane. Yudo ka ngima ng'ane no en mamalo moingi wil gi marini. Koro kelo tungni achiel ariyo adek to mago e tungni ma ang' bang'e tiyudo ka koro kelo in gi stress e ot, ichwanyori gi ji, kelo dang'ni mag paro, iyudo ka koro in mor, gini kawo mor kuomi, koro iyudo ka in ok imor kendo kidak e ngima ma onego bedni imor godo kata ngima monego bedni intie nikech koro ing'iyo ngima ng'ane emipimo godo ratil mar ngimani kama ochope. Adwa ni mondo wakaw kuom ranyisi gigo mwathoro nene mbui kuom ranyisi picha mwaneno ka en picha maber mokalo manyiso kidieny kata kita od ng'ato to ma en mana achiel kuomgi. Ibo neno ka thothne ji go pichni ka samoro gintiere kata e magawa e dho nam kamoro. Ibo neno ka ji bedo e compounds kata liare mabeyo mokalo. Gikanyo monego bedni ng'ato nena ni ma en mar picha kata en mana mar mbui to kochop kama onego bedni ng'ato bedo gi tung kata kiewo niki kakalo kata dhi miya stress. Mokwongo nyaka wang'e ni ng'ama mana kaka iwacho odni ber ndi wanene kaka opange onenore maber kabisa. Ng'ato ka ng'ato kata dhana be nyalo dwaro mondo obed gi ot machal kama. Ineno to asamang' iyudo ka ng'ato go picha ot machal kama to kete mbui, ikia ni mano ode, ikia ni mano kanye, in onge giming'eyo ni ng'ano go picha kanyo gimidhi kuongo gima pachi dhi kuongo nyisi mokwongo ni ng'ano dak maber. Ng'ano dak maber to samoro kata kanyo no luonge mana luoko. Oluoko to neno ka gimoro ber wacho ni ne weya go e picha moro kama tim nade oketo e mbui. Ang' koketo e mbui in kidhi neno to gini dhi mi stress dhi wacho ni kata kombe nagi bende ok ber kata onego awil fridge nani onego adar kama dakeni onego adhi adak kama sano to yuto ni sano okang' minyalo kawo ok en okang' makanyo machopi kanyo. Ineno koro onego wang'e ni sama ineno gimoro onego bed gi siso mar gombo bedogo to koro kik gombo ni bende kaw ngimani okawi gi lit moro
ni aonge godo koro gini litna oniga bed godo kendo koro ka wacho ni ma serious ma in koro wacho ni rami ya rama Imake ama kama tek mane an onego bena dak kama chacha donge neno ka koro widhi wil gi kama intie ni widhi wil ni an nga koro ichako dak e ngima cha in ka lakini ngima ni to ni kachacha pachi tete ni kachacha ok idhi nindo ru manyiso ni gigo ma inene mbui kochako maikue manonge ni koro isechako kalutunga kaponono ni dwani pimri gi kaka jogoda ke mbui isechako kalutunga kaponono ni imbe ni dwaro kata igombo ni mondo mi wil mari gi mar joka isechako kalutunga kopogore kod mago ango kendo manyalo biro nyisi ni isechako kalutunga kendo gige mbui go isechako ywai to ok ywai koma ber gi ywai koma dhi kelo ni stress ni stress kiyudo ka in kichiewo ga gokinyi kane en Ruth mane iluwo ngima Ruth kiyudo kichiewo gokinyi to gimokuongo kidonje mbui to ngima Ruth mano rach mano nyiso ni okinindi ileko Ruth kawuono timango kawuono rwakango kawuono chamango en gi simo mane owachango owuotho nango mano idhi kama rach mano mokuongo mar ariyo kiyudo ka koro kendo mbui ni iyudo ka in joma iluwoga kata in joma iluwo ngima gi sana iyudo ka ichako rwakri ka gin inyalo chako rwakri ka gin mondo ibende idhi e kiwango moro matin lakini kiyudo ka kore dwa rwakri ka gin to nyalo ni ok chop kachacha tichako chwanyri mano bende koro timere nade ok ber iyudo ka kendo koro kiyudo ka jok miluwo gagi iyudo ka kineno kodhi kamoro tiwinjo ka iludi koko timo kama to iludi iyudo ka koro gini mi achiedh nade indendi okwanzo chakore ka gi ich ka iludre aluda seche te kiwinjo ni nodhi kanye iludre kendo koro samo koro kelo ni ich wang' cha nikech onyalo kelo ni ich wang' iluwe ka ochako gimoro kendo koro mi ich wang' nikech ipenjri ni ng'anie en otimo ang'o mokatim oyudo pesa kanye kendo koro kiyudo ka gini koro chako soyie e weche moko achiel ariyo adek mo ineno ka koro ok ber kanyo bende ok ber koro iyudo ka gini en wachni en kaka addiction en gimoro ma kichiewo tidwa ni dhi ng'i mano ok ber to kichako ng'iye to chako mi achiedh nade achiel ariyo moko gi paro moko ma ok ler kata ma ok long'o bende mano bok ber yes thothne ji nitiere mbui kuom kata ka ji nitiere kod paro ma opogore jomoko winja maber kotenore kod ngimagi jomoko gidwa ni gi appreciate ngimagi jomoko bende seche ma gitimo man to winjo ka chia ne dhi malo kata self esteem ne dhi malo kod weche ma kamago tiyudo ka samoro mana kaka wacho no jomoko nyalo kawe gi yo ma ok kare ponono awinjo kimulo kamoro kar addictive mulna kar addiction kama tin kod ngima jomoko mantiere mbui nikech jomoko kaka ngat ma post no eno poste nikech mitne nikech berne ito udhi kelo chandruok nikech dhi bedo addicted mulna kar addiction kanyo kod weche mbui mana kaka iwacho Ruth mbui ber kendo mbui rach mbui ber ki itiyo kode mondo mi isom achiel ariyo adek kata mondo mi ine achiel ariyo adek mondo omi siso mar tiyo matek kata siso mar timo gimoro mondo imbe chieng' moro tibete nade idag kaka jomineno godak lakini kiyudo ka koro ichiyo ga gokinyi to ine mbui ni bende moni nindo idonje kitanda to kaka ni kao nyasimbi moro scroll ise scroll wachni makoro kata yudo ka nindo iyudo ki inindo neno kata saa 7-8 kuchocho ankech ang'o mitimo ini scroll ing'iyo ngima ji moko bende mi nyiero moko bende ing'iyo tipenjri ni an Nyasaye noweya karang'o to Nyasaye gwedho jomoko koro iyudo ka gini ok mi mor to samitiyo gi mbui mana gi weche mamiyi mor kata misomo achiel ariyo adek to imiyori saa iwacho ni koromo saa 4 tan weche mbui atimorego nade aloro atieko mano discipline lakini kionge discipline especially gi weche mag mbui ibo yudo ka in mbui ni idhi adhiya ing'iye ma kata nindo tamre nade nindo tamre teri nikech ing'iyo weche mbui to kibet kanyo mang'eny tiyudo ka kendo koro nindo ni timore nade nindo ni kethre kipo kata kodhi mbele kamano tiyudo ka koro kendo weche mag tuoche matindo chako donjo
Nyakwara Mugejwang wantiere chenro mar penj laktar kendo wang'iyo kacha yore mag dak mayom kata ngima mayom mag miriambo. Thothne ibo yudo ni in iluwa luwa to king'eyo ni gini chako mi dang'ni mar paro. Omi dang'ni mar paro nikech ang'o, nikech ichako gombo, ichako dwaro. Ngimani samoro ok nyal chalo kod mag jogo ma bende samoro ineno e mbui kanyo. To wantiere kod ji ariyo ka wantiere kod ng'at mang'iyo, wantiere kod ng'at ma post. Nitiere ng'at ma kore no amua neno dwa keta gik miriambo, ngima mayom mar miriambo, osike ndege mag miriambo, osiko yani gina miriambo. Gikone to gini bende nyalo affecte en moketo gi mbui ni koso mana ng'at maneno gi chakende. Gini dhi affect gi te, ng'ama post mariambo cha gi ng'ama nene. Koro ng'ama nene dhi yudo pressure nikech odhi neno ni ng'ane odak maber, ng'ane o winjo maber, o travel maber, o utene beyo, orwakre maber. To ng'ama neno cha bende dhi yudo stress mbele ka. Mano ng'ama dhi neno, ng'ama nene mano wacho donge. Koro ng'ama post cha be odhi chopo kamoro ma koro en gi pressure nyaka o maintain standard manoketo mokwongo cha. Standard cha kaka noseng'awe malo cha ok onyal dok piny nikech psychologically wacho ni obedo addicted. Alafu jopiny nikech oseketo ni nitie kaka jopiny osenene kata nitie kaka nitie class ma ji osekete. Class cha ok onyal duoko piny. Koduoko class cha piny to depression dhi make kae. Koro mano gini hinyo ji ariyo. Ohinyo jamriambo cha to hinyo ng'ama bende dwaro mondo o fit in obed kacha cha. Koro hinyo jogi te. Yes. Adwani mondo mimul lakar ni kaka jopiny bro kayo, kaka jopiny bro nene. Kopogore kod mano, ang'o kendo manyalo rocho kaka odak kaka ngima ne kata pache? Mano ng'ama nene. Ng'at maketo. Koro ng'ama keto nikech oseketo ni wacho ni kata ni nochako gi kain level, wacho ni nochake gi level makae. Ok onyal dok piny. Nikech ka odok piny to odhi neno ni ji dhi kuodhe. Odhi feel ni ji dhi kuodhe. Mano mokwongo. Once ni ji ochako kuodhe, mbui ji kuotho wacho ni kizungu luongo ni trolling. Kizungu jibo chako wacho ni nyocha bene nyocha riemba mtoka moro kanyo betini waneno mana ko wuotha. Sani nyocha waneno ko rwako tinde waneno mana ko timo magima. Nyocha timo tinde waneno mana ka en kama. Koro make kar jopiny dhi wuoyo ni Nyakwara Mugejwang. Seche ma oganda wuoyo kuomi ni ngimani olokore kata idwani mondo idagi ngima mayom mar miriambo nikech iluor ni jopiny biro wuoyo, itimo ang'o ne in iwuon? Waka wuoyo ka waduogo to wadhi nyime kik idhi mabor kik isudi. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Wawinj wach Nyasaye kod wende majiwo chuny e Injili ngima. Yesu anakuita mwenzangu njoo, usikate tamaa. Bang'e iwinj wach maduong' moa kuom jatich Nyasaye manyiso geno koda yie kokalo kuom wach Nyasaye. Jaduong' wadwa, we matino wadwa, ng'ama dichuo e dweni makende mar timo nyasi mar jogo machuo. En ni in ng'ano mogen ma polo dwa mondo kik wit okang' makende moketie kuom genruok maduong' ni. Wakelo ni gweth Sabatoni. Nyakobedi picha maler. Marango elda. Mar Ruoth Nyasaye, clear a picture of God. Injili ngima. Sabato. Kik bai. One.
chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabalakwase Rajabu owarga chie. 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Athina, parini kanye? Ang'eyo ni kaka niti chalo ni, en owinjo matek ahinya. Nyaka sano kanyal wacho ne niti ni an. Nyano kanu siepne. Alokre bebedo nyiege. Daktari wacho ni ngima mar niti gi nyathina nitie kuma tek ahinya. Mano nyiso ni achiel kuom anyuola marwa odiochieng' ma kawuono ni biro tho kapok onyuol. Dana, in kik iwach kamano, mondo gimok bi timre. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha jogo maketo ngima mayom mag miriambo e mbui ni kare gin bende nitiere kaka gini hinye ere kaka gini biro hinyi obo hinyi ka ing'awo ngima maionge godo iluor ni ok inyal dak ngima ni mapile pile nikech ji kata jopiny biro wuoyo okang'eyo kaka wuoyo mar ji onego bed ni hinyo pachi kata jochunyi. Samang winjo ka ji kuodhi, samang winjo ka ji wuoyo marach. Nyocho dak Kileleshwa, sani odak Mwiki. Mani ngeni antie kaka ohinyi iniwuon, weche ka antie kaka donje chunyi. To imbe idhi chako luor wuotho giji, idhi chako luor bedo machiegni giji. Manyiso ni nyakimany kakipondo. Sami pondo cha, nyiso ni okin social giji, gichacha dhi hinyi inowuon. Nikech which quote? Mano mokwongo. Mar ariyo, okinyal wuotho gi ji nikech jomani wawach ni nokiwuotho ga godo, jok mani chalo jomani chayo. Koro yudo ka kendo kata mani neno ni klasi oingo exactly. Mani neno ni klasi oingo. Iyudo ka koro wuotho gi jogi ama wuoyo gi jogi kendo timore nade chako bedo matek. Koro gima inyo ga jogi mokwongo kabisa en wich kuot. Wich kuot ni mang miyo okowuoth gi ji. Wich kuot ni mang miyo okowach no hinyore. Okobiwuok okowach no hinyore. To kato hinyore. To odhi hinyore. Ohinyore mos. Kato iyudo ka ngima ne deteriorate mos. Piny mos. Odhedhia piny mos. Nyaka chieng' moro ng'at moro either wuog nyise ni osiepa idhi marach. Ma ihinyori. Timang'o wuog oko mondo ikwa kony. To kok inyal kwa kony to karawe wakonyi chini ya maji. Nikech again ibedo ni joma noseng'awo ngima malo kamae kwayo kony ibedo matek kuomgi. Nikech ji nosekete kamoro. Koro sama odwa duogo piny mondo mi ochak kwayo kony bedo matek ne joma chal kamano. Koro ido ka jok ma keto miriambo e mbui ngima gi bende bedo matek kendo bedo affected kabisa. Sometimes moloyo kata joma neno. Yena mondo mi waduge chien matin Dorothy yudo ni samoro ng'ato onyisa kaka ngima ne chal to konyiso tich kata pesa ma otiyo godo mondo ngima ne ochop kama ochopeno. Moro dwa tang'onwa ode kaka ot mane waneno cha ok otang'o ne ji process kata okange moluwo mondo mi odno chop kanyo kaka odak kaka odhi e holiday sani koro nyasi boko biro mbele ka kod weche makamago. Kaeto in koni ting'i ang'iya adaher mondo mi nyise nyikwa Ramogi Ajwang' ere kaka ere kaka ma onego bed ni donjo ne oganda ma samoro ng'eyo ni nitiere tich moro moti chien kacha nitiere pesa moko motiyo mang'eny mondo mi ngima ni ochal kaka ochalo ne. Ere kaka onego bed ni odonjo ni in ming'iya ng'e mbui odiochieng' mangima kata otieno mangima. Erokamano. Gima oganda wa onego ng'e ni sama ng'ani picha moket kae ni sama ng'ano omondo owuog odhi kata mana Mombasa nitie pesa ma otimore nade motiyo godo to kochiwa nyadichiel to wuok odhi Mombasa okano pesa okune
Iyudo kata nodhi Mombasa August, pesa ni nochako kuno kata last year. Pesa ni nochako kuno kata mana January. En January no oseng'e ni dhi Mombasa dwaro siling 30,000. Osegoyo ni 30,000 ni chakre January nyaka July. Anyalo kano 30,000 ni. Samango go picha e Mombasa ko wuotho ko chikore e beach kachacha. In mane mineno. Okine odiochienge mane owacho ni kawuono none ga cham ringo to kadhi chamo ringo. Ada chama loda ni. Mondo mi achak akun pesa cha. Timra gonare. Adhi godo Mombasa. Koro in sama ing'iyo mana Mombasa cha, oking'i mbele kae chakre Januari nyaka dwe mar 7 ng'ani osetimango. To ose ng'uko ang'o mondo kik ocham sano kama mondo kik owinj maber sano to mondo timre nade odhi Mombasa. Koro ntie achiel 2 3 manyaka ng'ato tim mondo mi ng'ato dhi kama dhie. Koro jowinjo wa kata joneno wa maneno kiseng'eyo ni dwa pango dhi kamoro kata ing'iyo mbui to yudo ka Ruth no dhi Dubai. Chak manyo Dubai ni pesa di 1,130. Ruth no ko chiyo gi 1,130 to wuok dhi Dubai. Kiseng'iyo alafu ng'ini jing'iyo gani 1,130. We mano te odhiga dhia Dubai omango. Ok gimok ging'eyo ni mondo mi yude 1,130 ni chako gi siling 1,000. Ni chako gi siling 2,000. Ni chako gi siling 3,000. To ngima ni pod ne dhi mbele kata kaniketo 1,000 tenge, 2,000 tenge kata 1,500 tenge. Koro sama waneno ngima dhano e mbui kata sama waneno joma post gik moko e mbui, ok ne gichiewa to gitimo. Kiyudo ka ng'ato gero ot moro nyaode moro majaber kaka man waneno kaeche. Ibodo ni pesa ni nokano matin. Noko chiewo odiochieng' moro achiel to ochung' gedo. Gero ot ok en gimi chiwo kawuono tik. Kata en mobed mana semi moro. Ok en ot moro ma ng'ato ching'o chung kawuono to timore nade. Ogero. Yudo kano nyiewo mabati ochako gi mabati 2 hardware kata mano chulo ga mabati achiel. In chieng' ma mabati odonje e dala gi lori mane mineno. Ok ine mabati achiel mano chulo e hardware. Koro sama wang'iyo ngima dhano e mbui nyaka wang'e ni nitie preparation mobedo chien kata nitie gik moko mokineno to motang'oni to kata sama kama nitie mineno no o travel kuro nitie gik moko moko nyal nyiewo nikech oonge pesa to in odhi mana tang'oni monego ne mbui wamiyo mana ji gik monego ne mbui ok apar ka gin ma onego gine tapani ma idwani ng'ato ne nikech nitiere moko ma ok gidwani mondo mi ine koro mago to gibitang'oni to modwani neno ma ang' bro mi chuny miluma no kaka director producer na wache ema obro keto ni nitiere point moro ma ikelo kanyo ni ng'ato ok ng'i ni ng'ato no kano pesa di ng'ato okaw thuolo marom nade to nitiere trips moko mabere jomoko dhiga e tich mindfully sponsored ma ining'i ang'e ni ng'ato no chopo Dubai ng'ato ochopo UK ng'ato chopo kanye to samoro oting'e dhi giduogo motimne gimoro amora mana dier omiyo kik ing'ang'ia mbui kata wachni dwaro ngima mayom ok ing'eyo gik matimore e tok ngima mayom no, ok ing'eyo pesa ma ng'ato kuno e tok ngima mayom no, ok ing'eyo kaka ng'ato tuwe okanda mondo mi oyud ngima no. Omiyo kapo nono ni mano dwa mi stress kata dang'ni mar paro chak paro deriyo kowuok e chenro ni. Wathoro bedo kod nyithindo ma dhi e college, nyithindo ma pod dhi school. Gin bende kitende gintiere mbui kendo gineno wedegi anyuola kata osiepe wedegi moko e mbui ka oneno ni kama kaka jionego beni da kama kaka jionego beni bed to moro family ne kata anyuonde onge kod nyalo no onge kod teko no mulna kaka gini dhiro chopach nyathi ma koka dongo nyathi ma pod mosechako neno ngima mayom mag miriambo gi to en be chunye chako gombo ne mondo mi odonje mondo mi embe owinje ngima no. So gima wanyalo wacho ne nyithindo ma koka dongo mana kaka wacho ni sama ng'ato keto gimoro e mbui oketo mana modwa nune to sama modwa nune no en ochalo ng'ama yawo dhot moro kama koro dhot no koseyawo tikeni donji ikeni wuogi koro kodogo korka nyithindo ma rowere kata nyithindo ma donje college kata nyithindo ma koka piny iyudo ka gini miyo gi stress kabisa nikech embe odwaro mondo embo bed kaka ng'ama
ngama ni kanyo embe onene ni ambe na travel, embe onene ni ambe na rwakra kama, embe onene ni ambe ne adhi hotel makama chiemo kama gima nyaka wapar ne nyithindwa sama giwuok e utewa. Samoro mae chakoro nyego chakre giot. Gima nyaka wapar ne nyithindwa sama giwuok e utewa. Waparo negi ni idhi oko kachacha. To gik midhi neno ka okinyal tibro nyalo chieng' moro, to kokinyal sani to bed mos. To ka in janyuol kaponi inyalo, emomiyo samoro jonyuol ber ka wanyalo temo mondo gini imi nyathi kapok odhi oko, kata kopon odhi oko to en gi kokonyal bedo gi experience lakini osebedo gi wach kodi. King'iyo nyithindo kata wawe kata rowere manie college, wawacho nyithindo ma igni 9, 10 nyaka 15 kae ma pod niot to oneno TV, YouTube. Ntie programs ma YouTube mag mtokni, mag dressing, rwakruok kendo mang'eny. Iyudo ka nyithindo gi sama gineno jorochere ka travel, ka wuotho, ka timo gik moko achiel ariyo adek, nyaka kaka gibehave. En ratich janyuol kata en ratich nyathini mondo janyuol ema kuong ket nyathini e lela. Nyis nyathini e ler ni ineno ma TV, mai program. Samoro sama ne pok nyathini otimo gini, cameras no keti. Ineno ma kamera to kema kamera to nyise ni action. Ero koro tim. Ntie ngima mopogore manie ot, mopogore gi mineno e TV. Mae kwa chako keto nyithindo gi elela chon. Koro kata ka gidhi oko, gibro ng'eni mae kapok otimore to gini no nyisi ni eropos. Ng'ato chung' maber. To ma unyalo timo kata kudhi wuoth ka une tie nam, to wuotho tie nam. Ti inyise ni ero goya picha nikech kata in kapok igo picha to nyaki pos. Ok iwuoth kaka ni wuotho nyaki lok wuoth matin. Koro mane kaka inyise ni donge neno ka loko wuoth. Mano e kaka joka timo. Koro ntie ngima mopogore gimineno kaen. Koro ka sama ngodonjo kata ka oneno ka jowete ne nigi simu to en onge go, to ng'eyo ni kwanza kanye. To ka dwaro gi chacha to nyaka tim achiel ariyo adek monde matimo nade monde ka yude. To dhano nyaka to kendi paro ne ni dhano bro mana nyisi gimi dwaro ni ine. Exactly. Koro mano e kaka wanyalo konyo rowere matindo mane school kata gi rowere mapod nitie ot. Yakora mugejo winjo wechego ibro tangni mana gino ma idwani mondo mi ine, to bende seche ma itang'oni gino ma idwani mondo mi ine teko nitiere lweti mar wacho ni gima neneni en kama dier koso nitiere gik matimore mang'eny toke kanyo. Ibo neno kaka pien den ng'ato yom, samoro wacho ni ng'ani luokore ga gang'o gene, ta dier samoro buk mana poda ini neno ni amaka ugol poda no binyalo woro ni to bende en kama na dier. Adwani mondo mi imul nane wach mar miwacho gani seche ma ng'ato pimore gi nyawadgi to en gima mae mor, en thief mar joy, en jakuo mor. Pimruok en jakuo mor. Man adier kata pimruok en jakuo ngima kata kwe. Koro sama akawo ngimani to akete ratil mar ngimana, manyiso ni okadak e ngimana, adak e ngimani. To mondo mi achope kiwango ma intie, where achiu example gi wach mane moramora. Wach moramora. Wawach ni ng'amodak Dennis Prit. To ng'ato dak Mwiki. Koro sama ne eno ja Dennis Prit modak Mwiki odhi chiemo wach kata no dhi Mombasa. Wach no dhi Mombasa. Koro sama ng'ano dhi Mombasa to ene maluoga ngimane. Iwinjo? Mano nyiso ni aseweyo ngimana mar Mwiki, adak gi ng'ani Dennis Prit. To sama adak gi ng'ani ka awe ngimana kuchocho, mano nyiso ni gimoro amora ma ng'ani timo afil no nego bed na timo. Sama ng'ani orwakre kama afil na bendo nego bed na rwakra kama chacha. Sama ng'ano rwako wuoche machal kama afil no nego bed na rwako wuoche machal kama chacha. Mano ng'eni akawo ngimana aketo kando, ng'achacha e koro ratil mar ngimana.
Koro kamangi kose mor kata kamangi kose kwe, iyudo ko okinyal catch up gi ngimane. En odhi Mombasa kawuono, inene Mombasa kawuono, iluwe mbui. Inene Mombasa kawuono. Kipo, in pokichopo town, pokichopo Uhuru Park. En South Africa. Kipo, okero kendo poro ken South Africa. En kamoro nono. Koro yudo ka ionge gi kwe, ionge gi kwe, ionge gi mor nikech ngamiluwo pile pile ma ngamiluwo pile pile ma ineno ni ngimane onego bed ni ngimani. Iwinje, ngimani onego bed ni ngimana. Koro ngimana madake ni ka nganeno kadok sama chwanyora ni adhi nindo kanye, adhi nindo Mwiki kama dake cha. Sama ngachiemo achime oda cha. Sama ngada atimo gik moko te e oda cha, to litna nikech okidak kaka dak. To kaka gombo na dagi ma en ngimani chwanya. Koro mane miyudo ka wacho ni samidwa chako kawo ngima ng'ato iketo kaka ratil mar ngimani, mai kwe kendo mai mor, nikech idhi yudo ka samoro ilemo ni ngani kik yud kik dhi kama. Kiny kipo emodhi. Ngani kik riembo mtoka machal kiny kipo emoriembo mtoka machal kama. Koro sama ikawo ngima ng'ato ikete ratil mar ngimani, compare ngimani gi ngima ng'ato. Kai ngimani en ka. Moko gima nyake kuongi ng'eni mae kama anti. Agombo dhi kachacha. Lakini mae kama anti. Nyaki bed satisfied gi kama intie monde kai timre nade ekidhi kachacha. Lakini kikawo ngima cha to idak godo kae tidhi hinyri. Mane kama mayo jikwe kendo mano e kama miyo ji kibaji mang'eny kendo mag paro mang'eny kendo chwanyruok nikech iyudo ka ang'ome ng'ani winjo maber to kone to ka winjo maber. Kone ng'oma en ang'oma miyo travel pile to ka travel pile. Koro ichako manyo makosa kuom ng'ano. Sama ichako manyo makosa idhi chwanyri ka yiem nono. Idhi chwanyori, idhi bedo monge kod kwe, idhi bedo monge kod mor, nikech idwaro gima ionge godo, idwaro gima ikia kaka obedo, idwaro gima ikia kaka dhi. Omiyo nyakwara Mugia Jwang'a kowuok e chenro ni ageno ni idhi bedo kod lokruok, kata kineno ng'ate mbui kik ipar ni en ga kamano. Bende mano mare en mochopo kanyo, ong'e gimomiyo kata kaka ochopo kanyo, kik ma ikwe, kik ma imor. Waduogo bang' thuolo machuok kik isudi. Wimbo huu leo kafufuka kama sikiza tioni yako, bonyeza *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ma en nyombo manyasani. Kuro pesa, goyo tenga, kelo jotume pap kod loso chiemo mar jaluo. En nyadhi ma inyiso go mor e nyasi. To ere kaka nyadhi mar nyombo ne inyiso e kinde machien. Ni ing'eyo ni nyako bende medhi nyuomoni. Bende nyako modhialore man gi ringre. Ok nyaka. Tudri kod Simfros Okinda chieng' ngeso 3:30 otieno mondo wawinj mit e nyadhi mar nyombo.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Seche ma ipimo ngima ni gi ngima minene mbui ma ikwe, seche mipimo ngima ne gi ngima minene mbui ma imor, seche mitimo mano ibro neno ka gima ok iromo bende ok onego ibed kata dhano to mano ok ber kata matina. Obo chako kelo ni dang'ne mar paro. Adwa ni mondo mi koro wachak wawuogane kuom ngima mayom ka awaket maino e weche mag ngima mar paro kod ngima mayom mag miriambo mainene mbui. Ino wuono nisepimonwa kata ranyisi makineno tinyalo chichni gini dhi kahinya. Kochopo kanye to onego bed ni go break mondo michak manyo kony. Ka en manyo kony idhi manyo kony kanye nikech ok inyal chiwacho dichiel tiwacho ni okalung'ane. Nikech ne en addictive. En gima en timo sing'iyo kuomi, ing'iyo itimo gama ema samoro mimor samoro mi dang'ni mar paro bende. Gimokwongo mana kaka iwachono nyaka ikwong ifwenye ni gini tera kamarach. Kata gini ok miya nindo. Kata gini miya nindo moleo pile pile. To kiyudo ka osechopo kodi kama chal kamano, nitie steps minyalo kawo in owuon mondi kapok imanyo kony. Nikech kata kidhi manyo kony to pok iyie ni gini ema hinya, idhi yudo kata ka kony midhi manyo ok timre nade, ok dhi konyi. Koro nitie discipline ma ng'ato nyalo keto en owuon. Ka inindo ga machiegni gi simu, gol simu machiegni kodi. King'e ni inindo ga wach ni ineno ibete ga mbui makata nyaka saa kipoti ne saa 7, 8, 9. Ket alarm. Iwachi na dwaro ni iwachi na dwaro nindo saa 4:30 kata saa 5. Mano nyiso ni by saa 4:30 kama kinindo saa 5 to by saa 4:30 my discipline manya ki create in owuon. By saa 4:30 igolo internet. Ise switch off internet. Iketo alarm makiny, ikawo simu, iketo kando. Magi minyalo timo kendi. Koro kiseketo simu kando, odiochienge mokwongo bro bedo matek nikech dendi obongo bro nyisi ni adhi kawo dhi ng'ima na matin. Alfu ng'atoro ni message, idhi ng'iyo message ni kipo king'iyo message, iseketo internet on. Ipo mana kisechako timang'owa. Isechako scroll kendo. Koro wawacho ni kidwa nindo kisefwenyo ni mae shida ma in godo. To koro chak keto discipline ne in owuon. Chak keto discipline ne in owuon. Ing'ini dwa nindo sadi. Adwa nindo saa 4. Mano nyiso ni by saa 3:30 latest. Saa 3:30 asewuok e simu. Asekawo simu, ase switch off data, iketo simu kando. Mondo mi i-prepare dendi bende ne nindo. Nikech del nyaka i-prepare mondo inyise ni koro en time mar shutting down. Sa koro romo onego bed ni shut down. Mar ariyo, kiseng'e ni gini ma ikwe, emomiyo simbe wa kanyo kata nitie kata e wang' mbui kanyo nitie button moro miluongo ni unfollow. Unfollow ng'ano nikech gini ma ikwe. Onge tiende ng'ani ma ikwe to mae to odi to CB to enta ngimane dhi mbele. Koro inyalo unfollow ng'ano. Kata nitie samoro kata ng'amok ma ikwe, nitie kata samoro ng'amiluwo ok ni imor gi ngimane, ng'ani chwanyi ga seriously tiluwe mabende thoth ne ndiko ne marach iyanye unfollow ng'ani nikech mano be ma ikwe ma imoni nindo. Koro sama iseketo samar nindo iseketo ni 30 minutes kapok inindo tigolo simu kanyo. Mar ariyo kik inindi gi simu buti. Ok ni nikech orach, but kik inindi gi simu e bwo pilo nikech nitie gima dongere luongo ni anxiety of expectation. Imagine mana ni ng'ato dhi oro ni message. Ka switch simu off, ng'ato dhi oro na WhatsApp message. Ka keto simu kando, ng'ato dhi oro na message. Koro that anxiety no bro mi pressure ma ok ibi kata nindo. Koro gol simu ket kando. Ng'ama bro manyi bang' saa 4 kata 5. Okin daktari kata ka in emergency, okin lawyer, okin police, 911 emergency. Onge giminyalo timo kata ka ng'ato hinyore manade. Nyaka ngiwuoth michop kuro. To joma ni kuro kama emergency no timore ka jogo ni kuro, jogo bro loso kiny kichego kiny. Ibo kwanye gi kama yude. Mano marar koro kikwanin machiegni gi simu wa unfollow joma wanyalo unfollow ng'ami nyalo unfollow. To bende kineno kochopo kama ok inyal, then man jalony mondo jalony otimre nade, okonyi wuotho achiel 2 3 ma gi kaka inyalo timo, gi kaka inyalo timo kendo kaka inyalo kawo ngimani back to
mondo mi ibed in owuon ifocus e ngimani iwek focus e ngima jomoko. Ka pok wachiko chenro ni wabong'ane gigo ma jalony biro timo mondo mi okony ng'ato ma samoro ngima mayom mag miriambo oseywayo kendo osemayo kwe. Kapok achopo kanyo, wantiere kod ngima mayom ma bende samoro nyalo jiwo ng'ato e yo ma positive. Tiende ni neno ni ng'ani obet kama an ba nyalo tiyo matek mondo mi alos ma. Ng'ani otimo kata ka bende ni odetin to lose mondo isore maber. Ambe mara ni anya ntiere ma positive to kanye ma positive ni man lokorega mabed samoro negative. Koro kapok ochopo negative ka inyalo make gi kanye. Sama pod en positive cha mondo mi mana kaka wacho ni kiki kitanda gi simu kiluwo ng'ani. Nikech mano nyiso ni koro osechopo kama koro oken gima konyi to en gima hinyi. Iwacho ni dongere wacho ni too much of something is dangerous. Donge koro sama idwa luwo ng'ani pile gokinyi kichiew orwako law mane ka wuona bado orwako kala law morwako. Mano ok ber. To king'iye no orwakore ondisore wacho ni abende mekagi kako match colors cha bende adwa temane match colors lepa ma an go kaigi. Ing'eni mano ber nikech isomo kendo mi siso mar bedo kaka entie. Okinyal bedo labda okinyal chopo kama entie, lakini kama intie ni gima in goni inyalo timenade mondo mi omi mor in owuon. To koro sama yudo ka koro kichiew gokinyi penjiri mana ni ng'ane kawuono timo ang'o mondo abenda tim, kanye monego beni ichako kete break. To kiyudo ka kendo the whole day in ng'ani nyinge ok wuoge dhogi kata ng'ani pachi ok wuog kuom ng'ani, mano bende en red flag ok ober ahinya. Nikech mano nyiso ni isaye kama koro gini ne konyi kendo ichopo kama koro en gini obsessed gini mano kaka wacho ni en obsessed no gini koro hinyi gini mai kwe gini mai mor gini mai ngimani in owuon. Koro kapok ichopo kanyo wacho ni temo unfollow to kok inyalo unfollow to chak reduce time main simo. Chak reduce time main simo. Inyalo kata mana chako ng'iyo ni kawuona donjo kawuona follow ang'iyo page Ruth Nyadidi. Nikech sami scroll kipo matinito enema pop-up ne ochopo. To once the pop-up ne ochopo ni tidhi chuni ni dhi timang'owa idhi donje profile. Koro mondo mi igeng' mano kapok ochopo koma rach cha. Kok inyalo unfollow to kok idwar unfollow to kidwar okidwa mondo bende ochop kama oinyie, chak ng'iyo ni chakre saa 3 nyaka saa 4 asebet gi simo marom nade, tang'o mana timi simoni. Koro ichako yudo ka koro sama ichako tiyo gi simo kidieny tiyudo ka koro inyalo timo ang'owa i control mano gima inyalo timo in adwa ni mondo mi wang'iyane koro gini osetamo ng'ato weyo gini mayo ng'ato kwe gini osechako miye dang'ni mar paro osechako kod obedo kod oonge kod kwe entiere kod stress obiro iri kaka jalony. Thothne itimo nang'o mondo mi ikonye professionally ka koro waweyo ma ibed discipline kendi ing'eni inindo sadi unfollow koro in kaka jalony ng'ato keloni kata nyathi ni nyathina ni en kama kata an owuon ng'ane maya kwe itimo nang'o okange biboluwo kodwa kanyo koro samo biro to wacho kong'eyo ni ng'amo luwo ni ng'ani inspire ang'o kuome, inspiration mane moyudo kuom ng'ani, ang'o mohero ahinya kuom ng'ani. Koro sama wakwongo penjo go ang'o mohero ahinya kuom ng'ani, nochako nadi luwo ng'ani to ang'o ma ng'ani puonje, ang'o mosomo kuom ng'ani. Kiseyudo achiel ariyo adek modhi duokigo, wach ni ng'ani puonje ohero kaka ng'ani ngima modak, wachacha ngima modak. Then koro wachako kelo reality to in idak e ngima mane. Pogruok mane mantie ngimani gi ngimane. Ang'o ma inyalo gombo e ngimane, tang'o miparo no nyalo gombo e ngimani. Nikech mondo mi achak luwi ok en entirely ni iber fully, nitie moko ma an godo mi onge godo. To ng'eny inyalo bedo ni in gi mang'eny ma onge godo. Koro kisechako penjo achiel ariyo adek go to dhi nyisi gima ng'ani inspire kuome kata gima ohero kuom ng'ani. Koro wachako poge matindo tindo miyud kaka wach ni ngima ma ng'ani odake
iyudo ka either kama oae ok ne gidak e ngima machal kamano ama ngimano ema mi inspiration mar tiyo matek. Koro sama gini mi inspiration mar tiyo matek, koro you have to know ipuonje kaka onyalo limit. To mai nyaki wuoth kode nikech ng'eni mokwongo gini osetame control kende. Koro nyaki wuoth kode. Koro kisechako wuotho kode inyise ni okay koro wachak ni screen time and in a day waket screen limit 3 hours. Kano kauga 8 hours. Watch ni screen limit in a day watch ni in 3 hours. 3 hours ni idwaro poge nade. Talafu penje ni in a day ang'o mitimoga. Nikech yudo ka labda onge gimotimo the whole day or kante gimotimo the whole day ti yudo ka all the whole day koro gotieno cha. Ema wacho ni let me catch up with everything else. Iyudo ko catch up nyaka saa 9 gokinyi. Odwa chiew odwa dhi tich. Koro wachako ng'iyo. Gimang'ani kele ngimane, that is the most important thing. Nikech sama idwaro mondo ikondeme ni gimotimo rach, ok idhi konye. Nyaki kuongi understand ni ang'o ma inspiration mane moyudo kuom ng'acha. Tang'o mo otimoga during their free time. Koro ka onge book tinyalo nyise no chak manyo book moro nyalo chako somo mondo mi embe obed kama chacha. Ka en rawera ma ok dhi tich to inyalo involve in achiel ariyo adek kantie gik minyalo time e ot kanyo to involve nyathino e gik minyalo time e ot kanyo. To ka en ng'ama duong' mano nyiso ni the whole day notiyo to koro kochopo godhiambo mawacho ni atim nade we aka chap gi ji. Koro nyise ni sami ka chap gi ji, well, let us create a sleeping time. Sleeping time ni en saa adi? Watch ni ndo saa beach. Aya, what are we doing between now to saa beach? Koro kose keto ni between now to saa beach. Remember ni mai koro gibiro ka jalony ma they have to follow those instructions. And instructions ma jalony chiwoga ilongo ni assignments. To samangi dok neno jalony. Dongo niti appointment mar session moro kendo. Samangi dok neno jalony. Nyaka ngutim review o gik mano nyise ni itim. Koro yudoka ichako inject mos. Tidoka change cha biro kendo change cha. Apa ni twak maber mokalo nikech ng'enji donjo yore mag mbui ka samoro ochaka gimoro ka twangi ni dhi mae kwe gini dhi miye dangni mar paro nyakora muge jon kineno ka ngima ng'ate mbui ineno ka en ngima mamit mayom ngima no thothne en mar miriambo. Ok ing'eyo gima timore e toke bende ok ing'eyo gima timore kapok ogo picha no, ok ing'eyo gima timore kapok ng'ato go video no, omiyo kik ipimri gi ng'at ma iromo go e mbui mok ing'eyo kako dak bende gi kwe kod ngima ni in owuon. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye ka watieko twak kod wach mogik. Wach mogik en minene mbui odong' e mbui. Min gode odi kata min gode ngimani obede ngimani. Wane mane mbui omi siso mar tiyo matek kata omi siso mar oneno pinje maoko kata neno gik moko mane pok ineno, lakini kik ngimani lokre nikech giminene mbui. We ngimani olokre e yo maber nikech isomo achiel ariyo adek, lakini kik ngimani lokre nikech ikawo ngima jokaka iketo kaka ratil mar pimo ngimani kaka onego bedne, kaka ngimani onego bedi. Oyudore boma ma Nairobi ka, office wantie Boot Safari Park mano Thika Road. Namba wa mar office en 007 Beach Adek Aboro Ochiko Abich Aboro Ochiko 0735 389 598. Ne jalony marwa Dorothy yena mondo miaka thuolo ni mondo mi aduok ni erokamano makende. Iwinjo twak kata puonj momiyowa minene mbui odong' e mbui ngimani obed mari. Kapo nono ni dwani mondo mi losi obed maber chaka okang' ondamo kondamo. Yena mondo mi aduok ni oganda wa duto te momi ocheno ni obedo kare. Ne director na Bob, erokamano ne producer na Perpetua Okoth, maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni kachiel kod mamoko inyalo inde view sasa. Iluonga ni Ruth Otieno, orituru masane.